Piny owacho jiwore mar chwalo malo talanta kendo neno ni giloke obedo ohala mabiro jiwo yuto mag jogo mantiere e sekta no. Kotwak gi ute fwambo e kinde nyasi mar East Africa Poetic Hour Battle manokelo kanyakla pinje ang'wen mantiere Afrika ma Ugwe kata East Africa e boma ma Kisumu, jatend migawo mar weche tuke Ababu Namwamba nosingo mar neno ni gichwalo chike mabiro neno ni gijiwo yuto mag joma nyiso were maggi. Paroni bende nojiw gi gavana ma kaunti no Ngire Anyang' Nyong'o manolero ber kod riwruok ma were kata talanta kelo godo oganda kanyakla kendo singo mar jiwo sekta no kaka achiel kuom yore mag chwalo dongruok e kind rowere e kaunti ma Kisumu. Piem mag East Africa Poetic Hour Battle ihingo higa ka higa e kind pinje ang'wen kama oting'o Kenya, Uganda, Rwanda kod Sudan ka higani piem ma kamano nohing Kenya. A flagship initiative, which is about identifying, nurturing, and monetizing talents, turning talents into sustainable livelihoods, so that as you entertain people, as you enjoy your creativity, you also earn a decent livelihood out of it. Kwanza gima nyalo ni wacho ni ne Poetic Hour. Poetic Hour bige ni kidwa perform onge pesa michulo kata nduru. Mano ok timre e organizations moko. Koro ka in poet to ida temo gimoro. Poetic Hour biro higa higa mabiro cha. Teme happy inyalo yudo kar compete e East Africa Poetic Hour Battle kendo. These poets, they need to be recognized. Like artists onego ng'ere ni en artist. To jok matimo minini artist ni wanafaa kuonekana kama gitime kaka ohala, ok ni ati otime for fun. Ong'isi maber nitiere talent ma en talent monyuoli go, to nitiere talent moro ma idongo go, donge? To ipuonjri. Koro onego kuneno jogi, utreat gi ka gima gin be gin e biashara. Ok ni abira abira to timo gimoro kae to at the end of the day awuok gi lweta nono.